Pogre gi mano, kweth maketo sirkal tesre ochano romo mapiyo kod jakombo duola mochung' ne yiero pachoka IEBC. Kagwacho ni nitiere chenro mar kwalo ombulu e yiero ma higa manyien, kaluwore ni thoth ji pok ondikore kendo pok okawo upande. Jotelogo kawuoyo e gweng' ma Ukambani bende oseo jogo mane omaki ka ng'anyo ewi nengo mano mar mauta. Jafwambo marwa Favour Owenje nigi ler mathoth. E romo mane gibage gwenge ma Ukambani, kweth maketo sirkal tesre kotelnegi kod Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kod Justin Muturi kind jotelo mamoko, ogolo siem kotenore kod ikruok ne yiero mabiro. Kwethno maketo sirkal tesre oyango ni nitie paro mar kuo mag ombulu e yiero mabiro kokalo kuom nok mag opande mitiyogo e ndiko jolut ombulu. Hii maandamano kwa sababu itakuwa kali. We must put all the issues. Mambo ya mafuta, mambo ya IEBC, mambo ya vitambulisho, mambo ya wizi. Tumejua kuna ukora unafanyika sasa. Watu wa Bwana Kasongo wamesema kura zake wanajua hazitajaa. Wamesema ati zisipojaa watamjazia. Iwezekani kuwa ni commissioners, it is a secretariat who are doing it, wakitumia hii inaitwa mobile registration. Kakoro kwethno dwaro romo mapiyo kod jakom e duol mochung' ne yiero IEBC mar twak ewi wachno. We want also viongozi wa makanisa, tuwataka mashirika yasiyo ya serikali sote tukae mwezi wa 5 within the next 2 weeks, itisha hiyo multisectoral forum ya stakeholders wote wa Kenya hapa. Kwethno molimo gwenge mopogore Kitui oseo sirkal kuom mako jong'anyo manowuok oko mar kwedo nengo mauta nyoro ka gisingo mar bago ng'anyo pachoka mangima mar neno ni gigolo jatend piny William Ruto e apis. Nikuambia Kasongo, wewe ulizoea Raila anafanya maandamano, unaita unampigisha kwa serikali, maandamano inaisha. Ile itakuja hakuna mtu utaita atuingize kwa serikali. Siku hiyo 25th of June mimi binafsi nimetangaza itakuwa always tukichukua alternative government tutaiadhimisha kama public holiday kukumbuka vile vijana wa Kenya walimwaga damu. Jotelogo jiwo jodak ma Ukambani ondikre kaka jolut ombulu mondo giyier jachung' mabiro laro komtend piny e yiero mabiro. Anaambia watu ya Kenya wako Italy ati wasisome mtandao, ati hiyo maneno ni ya uongo. Nyinyi watu ya Italy, hii ya mtandao bado maneno iko hapa. Tuieni hiyo Wakamba ya Katutu, mwambie hiyo mtu ni muo. Na huyu Kasongo tunakuambia usitoke Italy tafadhali. Fika kwa Pope akuombe upunguze uongo. Ka kwethno dhi nyime kod romo mar gwenge makono odiochieng' makiny. Favour Owenje, Ramogi TV.